Wane mutende kod weche mag kaka siasa chalo e pacho ka jatend piny William Ruto obedo gi limbe mare e kar chung' od bura ma Mathare kod Ruaraka kama oyango e gedo mag klese kod college ne rowere. Ruto bende osingo nyiewo masin mar tedo chapat milion 1 ne jopuonjre ma Nairobi kaka yor sirogi e weche mag somo. Walter Nyambaga miwa mathoth. Watu wa Kosovo oye! B4 oye! Kidaduru oye! Singo bang singo. Vijana hoye! Limbe mar odiochieng' mar 2 kaunti ma Nairobi. Jatend piny William Ruto osingo nyiewo masin mar tedo chapede milion 1 e ndalo achiel e kaka yor siro chenro mag chiwo chiemo ne jopuonjre kaunti ma Nairobi. Chapo! Chapati! Alafu nataka chapo. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo. Ndio hiyo. Governor ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe governor, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1. Ruto manelore Mathare kendo yango gedo mar kilese 12 sekondar ma St. Teresia okoni odhi medo shillings milion 5 ne siro sikunno. Ruto bendo yango gedo mar college ne rowere ma Mathare. I am sending you 5 million shillings to make sure that it is equipped properly. We are going to build for you an extra 10 classrooms here and an extra 5 classrooms at the primary school so that we can give the children of Mathare the opportunity to learn. Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. Milioni 100 vijana waende wasome hapa kwa TVET. Rais ametengeneza mambo ya mashule hapa Mathare mixed. Ataweka darasa 6 na atawaletea basi 1. To e kar chung' od bura mar Ruaraka, jatend piny ochopo yango chiro manyasani ma Gateway ma Mathare kod Ruaraka. Ruto bende osidho pisi mar jalup county commissioner ma Mathare North e kar chung' od bura mar Ruaraka. Kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jameni? Na mimi nataka nimpongeze. Amejenga shule hapa Ruaraka. Na mimi nimekuja kumuongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wa Ruaraka waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. E kaka yoro medo lango mosruok e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga e kod duond bura mar UDA, Ruto ramo ni Kenya dhi goyo okang' malach mar thegruok kod akwede e kod mirimb dhoudi mapogo oganda. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuwache ukabila, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuwache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama wa Kenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Bang' jatend piny William Ruto timo romo mare kar chung' od bura mar Ruaraka kanyakla kod Mathare motele kod jo od bura mag ODM Antonio Loch kod TJ Kajwang'. Romo mar William Ruto mano chan time kar chung' od bura mar Isambe motelie kod Mwafrika Kamande olwari e Luanda. Kailie koni liet mar siasa ema chal ni omiyo Ruto orem chopo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Roysambu, Nairobi County. Buch jotend migepe